Kamba okwayo jokamba mondo oriwre kanyakla kendo giwuogo komandi kore kaka joluto ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. Riwruok mar jodonga Kamba oyango ni oganda mantiere dhoodno odak e gwenge mopogore opogore e pacho ka giloso Machakos bang' romo kod jodongo mamoko mawuok e kaunti ma Nairobi. Jakom mar riwruogno Boniface Kilonzo owacho ni chenro ma kamano geto mar riwo jodhood Kamba duto e yor dongruok. Za Wakamba wenzetu wanaofanya kazi Nairobi, watoto wetu, sisi kama kanzo, wachukulie kura Nairobi, wapige kura wakiwa Nairobi, wapigie wale wanaofeel watawakilisha kwa njia inayofaa huko Nairobi, because at home kwenda nyumbani wakachukulie kura huko maybe na mtu aanze kumangamanga huko, na huko kuna wenye kupiga kura, it means that umetoka kwa station yako, kule unakaa, kule unabarikiwa na kazi yako.